Tarik 10 dwe mar abiriyo higa mar 2023 ma en chenro ma kaka wanene okinyi ma kawuono okinyi maber ma Jehova Nyasaye kendo ochako miwa e thuolo. Wantiere kod weche madito ma ne wagombo ni bende ni kaka jawinjo kendo janeno ichikiti kendo ne kaka weche gibiro loko ngimani. Machiegni kaka pile nyakoro mwajwang an jata chenro Victor Tino Makajuma kantie kod hawe mar bedo kod team mapek mar kaka wanene kaka pile nyakoro mwajwang. Kawuono iwacho ni it is properly constituted unlike IEBC masani ni. Yemunda ka thuolo mar wako nyamwalimu. Kamano PJ wacho ni in gi akwota iluongo ni gender rule. Gender rule bende nyaka observe. Kora pani observe maber. Kabisa. Erokamano. Mosenyi kwa Ramogi ajwang. Amosenyi kwa Ramogi kendo ne Nyasaye erokamano. Ni Rito wa kendo omiyo wangima maber, omiyo waromo kendo sani. Kendo watwaka kwa wasebet kwa twak pile. Mara ariyo gone Nyasaye erokamano ne team mapek manitiere ka. Jay Bonyo, waluongo ga pile ni governor without portfolio. Dreams are valid. Gibio Jay ka host wa. Erokamano. Okwa take for granted. Ngima Nyasaye omiyowa kendo wadhach. Aparo ni warwak nyikwa Ramogi. Mamiyo pile wamondo kogwen kendo wang'iyo ni tang'o mwadhi wacho kodgi. Nikech ka gionge to tijuni chalo kal kanono gibo chalo mananga mawuoyo ka sinema. Erokamano. Governor thuolo mari mosenyi kwa Ramogi. Erokamano ahinya amosenyi kwa Ramogi kamoro amora ma gintiere mana kaka arusi osewacho nyikwa Ramogi momiyo kwan jonekni nikech ng'at mawuoyo kende ka onge ng'at moloso godo enie janeko. Samoro paro matutu bwana. To wuoyo kende. Lakini kiyude ko chunge dingio kamoro ka koro wuoyo kende to nyaka iwach ni nitiere gimoro machande. Nyan kamoro to ni wacho ni finance bill ni omiyo finance act ni omiyo jomoko wuoyo kende ge dhomore kende ge. Makmandi koro wan to wadhum ok ne wach finance bill. Koro miyo wago na nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintiere erokamano kuom chiew kendo giwinjowa. Aparo ni feedback bende ma wayudo kuom jowinjowa kinde duto en gima berie mokalo nikech kidhi e Facebook page ma bende aparo ni wan gi Facebook page mar Ramogi to bende wantiere gi Facebook page magwa kod mbui mamoko mopogore ma samoro yude feedback en gima berie mokalo. Kao kamano taparo ni waikore mondo mi walidhe kata wane gigo ma wan gode jumani. Erokamano. Kawuono mesa nitie kod weche mapek ndi nyakwa Ramogi ajwang. Wuod mwalimu oyawore kendo machiegni. Oyawore wuod kagano. Adaka kano bijasakwa. Ndio je ni wuod kagano mochungi tiende areyo. Erokamano. Gima jowadwa wacho ni wagone jo neno gi jo winjo wa erokamano. Ber matek. Bio je akia kata mchaka ne yie niga idhi e disco. Nyicho temo gono mbaka kaka japuonjne. Mr. Tho. Nero odhe. Nikidhi e disco matanga. To tayo se. To kidio ne nyako wangi to kone chalo ng'amo timo nono. Ema miyo jowinjo wa gi joneno wanyako wagone gero kama. Kech ka gionge wachalo joma diyo wang'wa ne nyiri emudho ok nen mana sara. So en poch gi pak nikech kiwuotho e kor gwenge to ji mang'eny koni ni kochopo wuok tich saa 2 to chal ka gima tije dhi ka gima chuo mondo giwinji wach mondo giwinje ni to wakolo ne giweche nikech mano giwacho ni miyo gibedo gi ng'eyo matut. Emomiyo marwa en nagone gi erokamano kendo wacho ne gi ni wan kaka wan ka wawache kaka wanene ok wawach pach ng'ato bendo kwa sir konchiel wan wawacho kaka wanene nikech wan jofwambo waneno gigi matut kendo wang'e kete e yo ma japiny winje. Erokamano. Mane momiyo duoko mora mora paro mora mar oganda ma winjo kendo manenowa warwako nitie mamoko ma bende batonga mabitho pod warwako kendo wasomo ge yamo. Ng'eyo ni achiel kuom jo ma bende osebedo kaluwo chenro ni mwalimu doyo wede yando wacho ni wuok tich nitiere dhano 4 5 moko
Matio gi kweth ma obalo kod piny owacho e goporo kendo biro agenda kendo soko sirikal. Oken mana en kende kata jofwambo manoselokre Itumbi. Ngeni sani naneno komie tich maduong' kabisa iluongo ni Presidential Advisor on Climate. To naneno ka Embo wacho othiri gi jofwambo wacho ni jofwambo sani koro tindo lokore. Gin jofwambo lakini gin Azimio moroko lep mar jofwambo. Ing'eni gima ji mang'enyo kia en ni bedo ni ikwedo ng'ato okong'iso ni support ng'at ma bende kwede. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mare e bwo chik mar piny Kenya ka mar bedo gi pache. Emomiyo wan ka wakwero sirikal notimo marach to kwakwere nikech koro wahero jo-Azimio. Jo-Azimio bende ndalo mang'eny donge waseko ni dhiang' milao dhiang' ni nosechopo kalang'o liel miyuake ni en liel manoseywe. So ji mawacho pile pile ni wan ka wabet ka wuok tich to tijwa en mna mar bero mar kweth ma balo gi sirikal. Apa ni giwinje nyakonchiel. Emomiyo wahero wacho negi ni ka chenro chakore to bet but radio kati many kuma TV nitie tikwa remote timed volume. Ok ni samangi winjo matin to matin ne miwuok godo chenro ni en seche ariyo. Koro wakwagi ni gibed piny gikaw remote kama gintie gimed volume to ka in gi radio to ka inyalo yudo earphone tiket earphone mondo iwinj weche gi maler. Erokamano. Agao ne wacho ga ni kaka giridore ka gikala oche gigode. Erokamano. Victor gikanyo mana giedho Jay kapodok iloko nanga. Mwalimu Royo idi en ng'at mosiepna kendo en ng'at mwatudore godo. To gima mora nikech okaw thuolo ne mar neno wa nikech ing'eyo ni mondo mi onene kako nene no number 1 okungo bet ko winjowa kora paro ni wagone erokamano nikech en achiel kuom jawinjo kendo janeno machino mar kaka wanene matimata to kako nene mai momiyo chenro ni kinde duto waparo ni en kaka wanene koro kaka nene opogore gi kaka nene samoro kata wan wawigi wapogore ga e paro ka samoro kaka Rosi nene opogore gi kaka nene to gima duong' ni paro ma wan godo ka en pachwa kaka jofwambo o kaka Ramogi samoro bet ka ni waduto wan gi tiegruok kaka jofwambo mar neno gik moko e yo ma wanene. Koro miyo japiny ma bende samoro nene ntiere ka Azimio nene kaka nene, ja Kenya Kwanza nene kaka nene, japiny bende nene kaka nene, lakini interest marwa maduong' mogik en wacho adiera ne japiny. En yawo it japiny. Koro kaka ng'at machielo nene bende wago mana erokamano ka wamedo mana dhi kamano. Erokamano. Ing'eni biyo je gima ji onego ng'e ni tij jafwambo en tiego ji. Machielo en nyiso ji gima timre. To machielo be en kelo entertainment mondo mi winje berbe mar gima timre. To pili wacho gania ni kineno gima jafwambo nyisi mamori to ng'eni ntiere kamoro makiere. Nikech onego beni gima jafwambo nyisi en gima idoki penjri adieri ni to gima no wach cha en nang'o. To kineno ng'ama wacho ni jofwambo tiyo tich maber kabisa gisonge wacho ni koro gima watime ni PR okwati tich fwambo. Erokamano. Nyakora Mugajwang' mopogore kod mano tinende wach mar kedo kod futo mar yame kod lwasi en agenda ma bende pinje gi jotend pinje ma tek gi mago bende kamoro ito gi nyap osebedo ka puro wach kanyakla kendo biro kod okenge mar neno kaka dang' rito aluora marwa. Ma en okang' makende ma osiepe ma bende tiyo kod kambi mar Media Services kanyakla kod mamoko bende mane otiyo ka gi osiepe mamoko ma ohero rito weche mag aluora osebedo gi chenro mopogore mag limo gwenge mopogore kod injili makende mar lando ber mar rito aluora marwa gi okang' mokwongo mar konyo pidho yien. Unyalo paro sirikal manyasani oselieko paro mar pidho yiende bilion 15 kaka yo makende mar rito bunge mekwa. E kaunti 4 mag Kaluo, kaunti moro be motelo kod atamalo 3 mag kuonde mag bunge, kato bende mano nitiere katiba mar piny Kenya wacho ne karacha ahinya, to adhach nyaka atamalo 10. Kaunti ma Siaya yudo goro, kaunti ma Kisumu lowe e kidieny makamano, ka kaunti ma Migori e namba 3 kuom kaunti 4 ma bende odhache weche mag bedo kod bunge. To kata kamano Nyakwar Mugajwang',
gini nyaka bede chunyi, nyaka watime kaka yo makende mar weyo ling'any maber ne tieng' mabiro. Ma momiyo osiepe ma luongore gi aput ma otis ni Greening Friends nyo bedo kod chokruok magala moro matemo jiwo wach marito aluora marwa kod pidho yien e gwenge mag Kagan Ward e sub county marangwe e county Homa Bay. Kama kaka weche nyo bedo tarik 8 mar dwe ni higani. Watelo na joma moko but pod kwa chopo e kiwango madwarore. Koro wan gi policies mopogore opogore mag sirkal ma watemo jiwo kokalo kuom wach mar pidho yien. To amor ahinya ni kawuono wapidho yien malawo na tielo 600 gi wiye, to nitie singo mamoko bende gol mar medo kwan mar yien ka gi Chugo Environment Club motegno gi Journalism Club motegno. Bende wachiwo ka sanitary towels ne nyithiwa manyiri mondo mi gibed giket maino gi weche mag somo gi sabun ma jopuonjre ma yawuoyi bende nyalo tiyogo nikech jawachore ni thoth wich jawil gi jopuonjre ma yawuoyi. Yien en gima loso aluora marwa bedo maber, to kendo wadwa ni wanacha nyithindo madhi donjo e environmental club. Koro awa launch kawuono to pod wadhi medo pidho yiende mang'eny. Gima medo kwayo community ni kamoro amora mapok wachope, kik urit nyaka wabi, chakuru pidho yien mondo aluora marwa obed maber kendo wamed forest cover. Chenro ni en chenro maber ahinya nikech kaka county wagombo ni environment marwa wabed gi forest cover mamalo. Iro ni ng'ado yien yot to duoke mondo mi koro abed gi yien chabedo ga matek. Koro planting a tree is very simple. Waen kare jowa mondo wapidh yiende mang'eny mondo warit aluora marwa. Ka wan gi aluora maber, kata pi mawuok e bwo lowo dhi bedo maber. Ramogi kawo thuolo mar mondo mi opar yawuotwa kaluwore gi chenro mar pidho yien mitimo kawuono gi a company gi weche mag padding girls and bathing boys, and we appreciate. Erokamano ahinya ne principal Minister Kennedy Omwanda mar Aluora Secondary School, jopuonj, jonyuol, jopuonjre kod community mangima kuom rwak manyo rwak wago kod osiepe ma otenowa kama oting'o jaduong' Isaac Otieno mar Greening World, Chief of Staff e County Homa Bay Charles Odhiambo, kaachiel kod bende Engineer Alex Wasonga Gor gi jakom mar komiti mar bunge matin mar Homa Bay Mheshimiwa Eric Omolo, komiti mochung' weche mag rito aluora marwa, weche mag pi kod mwandu mane bolo manyotenowa e nyasi makamano. Wibok nyalo wil kod goero kamano ne Senior J Bonyo manyoteno ne kweth mag jolendo mag Ramogi TV kod Ramogi Radio e nyasi makamano. Jomadongo ochakore achaka, chako matin, wuoth mar ondamo 1000 chakore mana kod ondamo 1. To en gima osebedo kwatimo, to nyalo lwar e gwenge mag Gongo e Kagan Ward. Ng'eni hivyo jai, bed ng'ama ber. Igone ji tero kamano. To nitie jaduong' achiel mokigone erokamano ma bende nyorwakowa nikech nyewane e gweng'e. Jaduong' mchaka apa ni adwa gone erokamano ne familia mari vyoje. Erokamano. Nyagirwakwa maber kendo nyagiritowa maber. Erokamano. Jambetri Alan Obiero nyoro kanyagone simu sa 12 to kona ni jahoma ni ng'eni pok achiemo nyaka nyo wachiem Kagan. So ne orwakwa maber to ne jogo manye orwakowa e skul bende, jopuonj, nyithindo to gi jonyuol mag Luora Secondary School bende en puoch gi pak nikech nye gi kawo sagi girwakowa, wapidho kod gi yien to gibet kuom na moingo seche 3 kwago kod gi mbaka. Mano nomiyo wa mor kabisa nikech injili mwayalo ni en injili mar bero pinywa, en injili mamiyo jogo mibiro nyuol higni mabiro biro bang'e biro bet piny kamoro to gigonwa erokamano to giwacho ni joma notelonwa notime maber mar pidho yien. Vyoje kanye chenro ni pok ochakore wuodo engwen nye penja ni to en wach mane ma wan kokwa ne bur mokwaso e yien. Takone ni wan morwa en ni wawacho ga ni kamoro amora mineno bur mokuny kinyalo pidhe yien to pidhe yien. Nikech sama berie monego pidh yien en sani. Okibirito ni gombaka ni chieng' moro achiel e kabro timo en sani. Emomiyo Captain Charles Odhiambo siko wachoga ni gimoro amora mitimo pidhie yien, ng'ato chwanyi pidhi yien. Imoro matek ni yudo giri moro dhi maber pidhie yien. Emomiyo kata bende nyoro nyi neno kakoro kanyirwako siepwa Reverend sani koro en the very Reverend Canon Evans Omolo nikech en Provost mar All Saints mar Aboro Majarateng. Nya keto yien Aboro elo
tang'eni bende nye chika ni broketo Charles bende noko ni broketo moko en gima ber mokalo nikech sama in gi mor pidhi yien sama ng'ato chwanye pidhi nikech bro bedo rapar ni chieng' mane gini notima na pidho yien ni chieng' mane Fredo lima na pidho yien ni so pidho yien no en gima ber to kwa chake ni wapuonjo jomatindo to jomatindo gi bro dongo kang'e ni pidho yien ni ber to mwandu ma yien ni godo bende koro ka gisekayo to gibro timo ang'o gibro yudo mwandu no vio jeji mang'eny jothuru wakia to wawachnegi odiochieng' ma kawuono adwa buogogi ni counties 4 wa Manyanza kichako gi Homa Bay, Kisumu, Migori gi Siaya nigi forest cover kata yien mathin moloyo e piny Kenya ka vio jay ing'e Mandera. Yes, Mandera ng'e maber. Mandera otuo. Yes. Ma pile pile konyi tero to chiemo onge tamo. Bedi ng'e ni Mandera nigi forest cover mohingo Siaya gi mohingo Homa Bay, Migori County. Koriu kanyakla. Wan kamarach. Mandera. Be ng'e county miluongo ni Marsabit. Yes. Motuo malich. Report wacho ni yien ma Marsabit nigo ohingo ma county ma Siaya nigo, county ma Kisumu gi county ma Migori. To Baringo ka to Turukana to West Pokot bedo gisewinjo. Kiwacho notuo ma jogo wapenjo gani to jogo to dak nade. Baringo, Turukana gi West Pokot nigi forest cover mang'eny mohingo counties wa kiketo Homa Bay, inywande Kisumu, inywande Migori, inywande Siaya. To marach na malit na mokalo ni e piny Kenya ka kuom counties 47 Siaya kababa. Siaya dala gi joma tek ka je ibonyo kama Ramogi ne tie Siaya Ramogi got Ramogi Senator Kajwang' chowacho ni ichako gi PhD kadhi malo. Forest cover mar Siaya County emani e piny mokalo ei Kenya ka nako ne ng'ato gini to kona ni mano un josakwa une jogungu une mapodugo maka une mapodu dwaro bunge mondo udhi uboti udhi uteme dwaro eri nikech dhano okomako pidho yien emomiyo an kwayo na kawuono kwa wacho weche mag rito aluora en ni oganda wa opidh yien nikech sani kita kineno koth machwe kor gwenge mang'eny dwe mar 7 kama koth ne ongega sani yudo ka koth chwe nikech yien ma ji pidho emomiyo jothurwa wapidho yien kamoro amora minyalo pidhe yien sama idwa go dalani sama nyathini nigi birthday sama in bende giri moro dhi maber sama iyudo lit sama masira omaki yie ipidhe yien nikech rapar ma yien bro weyo bro bedo rapar ma nyaka chieng nyaka watimie matek. Erokamano. Nyamolemo. Gini koro ka je bonyo se wache kamano no kang'e ni karatinde en ga activist mar Rito Lwasi. Charles Brokoni ne wan kode gi VOJ gi joma moko Ruth Nyajimo gi Alan Obiero gi Engineer Lawrence gi Jo Ageyo wan wairo juok achiel wan juok mwairo en juok pidho yien mano kende wan kwa iri to pidho yien mano kende mano juok maber kabisa. Aparo ni wach mar pidho yien gima osebet kowacho e Ramogi ka kata ndalo mane Charles nitiere ka nineno kosiko nyiso ji ni pidhuru yien nikech kupidho yien nitiere benefits mang'eny ma ji yudo to kata wan pile pile wasebet kwa singe Ramogi ka kowacho ne ji ni kamoro amora ma intiere nafasi yote miyudo ng'i ane ni tinyalo pidho yien koso ok inyal pidho yien gima sani timre koro wacho ni Siaya mogo boto king'iye weche mag Rito Lwasi tiyudo ka ng'eny jowa gine wang'o maka ting'e ni wang'o maka ok rach samidhi timeno bi pidho yien saming'ado yien nikech mane kama inyowa ni samidhi ng'ado no to kitogi ng'i ang'owa ni to kanyo be onego bed ka ng'ado achiel apidho 2 ka ng'ado achiel apidho 4
mondo ka nyinge chieng' moro ibiro paro ni kae na ng'ade yien lakini kama na ng'ade no na mede moko. Aparo ni mane gima onego wasir ne jowa ni kama koro chope wik manyokadho chake ni ne ticha ang'wen. Koyo mano timre Nairobi kae ni winjo ka ji te penjo to wan Limuru wan Nairobi. Koyo machwer ka koth. Ne en koyo machwer ka koth. To mane gimise winjo kata piny mzima ka ji wacho wach mar climate change. Manyiso ni sani lwasi ma wantiere godo ok en mane wantiere godo chon. To gigi timre nikech gik ma watimo, iwacho ni gik ma oganda timo. Kaka ng'ado yien, environmental degradation. Koro mano gik mwatimo go be bedo gi direct effect environment ma wantiere godo. Koro wan kuonde ma wantiere wanyalo timore nade. Mar ariyo, skunde manitiere gwenge mag Nyanza counties adek gi. Skunde go be jopuonje jiwe na nyithindo ni kama untiere school pidh yien. Ka intiere dala pidh yien. Ibu penjo kata nyithindo go ni sami wuok dala yiende adi mupidho dala. Nikech ing'e ni sani ndalo mane wadongo cha ema ni wacho ni agriculture ne en gima ne tegno kabisa. Mane ka indala foke club nitiere ang'o mitimo. Maparo ni mano sani onge skunde masani. To kanchi neno migosi Uhuru Kenyatta kane pok owuok no revive foke club. Nitie gimomiyo notimo mano nikech nong'iyo maber koneno ni to ang'o ma ginyalo duoko godo nyithindo mondo her to kendo ng'e ni nyalo konyo godo environment. Serikal masani mar William Ruto be owacho ni gidwa pidho yiend bilion 15 higa mar 2032. To ipenjri ni ya wabro chope target na adieri ka ji ng'ado yien. Nyochi winjo ka en owuon odogo wacho kendo ka en molo ni koro lift ban mar ng'ado yien. Bang'e ni neno ka Minister Soipan nodogo wacho ni ooyo ok ne wawacho yien te. Wane wawacho mana mar private. Koro private gi be wakien nikech onego be ni gimiyowa list. Mondo wang'e ni magi private mitimo nade. Koro anawacho akwayo mana oganda Luo ni kaka wajiwoga pile. Obed mana kaka inyalo chiew gokinyi kidhi lupo, kaka ichiew gokinyi kidhi e puodho, kichiew gokinyi tipenjri ni dalana ka yiende adi manyalo timo ang'owa manyalo pidho. Erokamano nya Fred. Ng'eni gweng' iluongo ne Kabondo piny madhako. Piny mamiyo. Erokamano. Piny mawinjo ni rabuon tin iluongo mano teno dero. Osiro dero. Ang'o osiro go dero. En inyalo chame sasa. Victor, ing'eni e wach machielo mar pidho yien ni ok ichake maber. Nikech animone gichak koda. Nikech no dhi pith dala. Koro senior jeyo gikeni. Orwako tai maralum. Koro kuom injili ni en e kanon. Koro ng'eni ichako gi malo. Injili ni koro en e kanon nekech dhano ka kanon ka okalo koro nekech ka koro chali bishop malo kocha mar injili mar pidho yien. Erokamano. Koro ng'eni ka kanon oseyalo injili to koro tek sana ijapuonj kanisa kama mondo ichak iluw bang' injili. Bata paro ni en puoch gi pak ne tim mar mane ochopo e gweng' mar Kagan. Wan bende wamedo mana go erokamano ne jaduong' Mchaka mano en wuonwa wate gi school mangima kaka nyo girwako ukono gino no tim ok mana e low team but e low wate nekech kalure gi dich masamoro na omakowa nyo kwa nyal chopo to ang'eyo ni nyo luoro kech gini en nyo luoro koro ang'eyo ni nyo luoro biro nyo luoro biro aparo ni en gima ber kabisa yiena mondo mi awach ni kinde duto ji paro ni ka wawacho weche mag pidho yien to wawacho mana weche mag bero kor lwasi kende lakini nitiere ber moko mag yien ma bende samoro ok wane ma kata kiweyo loso kor lwasi ma samoro ng'ato wacho ni mana pidho ne piny ngima to in iwuoni ng'ama pidho yien bende nitiere benefits moko mantiere ma okuongo en weche mag tipo wang'eyo ni yien kelo tipo to bende king'iyo kama yien tiere seche moko kata mana auka gi yamo mara iti ka biro mineno ka samoro walo ute mang'eny tiyudo ka kata mana school kata mana miere kata ot moger kama yien nitiere iyudo ka yamono kuong geng'o iyudo ka yien geng'o yamono miyudo ka samoro yamono ogeng'o kata mana ot madine bed ni auko walo wiye bende nitiere weche mag
soil erosion. Kamo pidhie yien, ido ka yien konyo nyaka lo, mit mar lo, ido ka yien makolo, masamoro ido ka lo ma miyo, masamoro oula sombo kadhi gode yaora. Ido ka yien omako. Koro nitie benefits mang'eny. Bende sami pidho yien ni nyaka ing'eni bende en gima samoro kadiponi dich moro di, mok inyalo yudo kaka ikonyori bang' higa 2, 3, 4, to bende onyalo konyi makata school fees moro ipo ma ochulo ni ipo mana ka yien no ing'ade to bende koro konyi sami ng'ade cha tipidho mamoro. Koro kopogore gi weche mag kor lwasi, yien bende en pur. Koro aparo ni en gima berie ka wa embrace waduto te kamoro amora wantiere ni ka higa okalo, ka dwe okalo ting'iyo bang' higa ni apidho yien maromo kamae. To en gima injili ma wayalo to bende wayale gi tim. Erokamano maduong' ahinya kuom jiwo wach ma kamano nyakoro Mwajwanga. Pod wan e weche mag rito alwora marwa gi okenge ma ikawo kod sirikal mopogore opogore mar konyo rito alwora marwa. Bende erokamano ahinya ne japuonj mokwongo mar Alwora Secondary School mano jaduong' Othodea ma bende piny Kagan wacho ni en achiel kuom ruodh goro kendo achiel kuom jodito mag Council of Elders mag Uganda Luo. Nyasaye omed riti jaduong' kuom gweth marimo gundho. Ka kamano nyakoro Mwajwanga jatend piny Kenya Dr. William Ruto juma mokalo chien ka nene gwenge mag Nakuru County no siro chenro mar ng'olo yien. Kata kamano wach ma kamano ok odhi maber ahinya ne jokedo ne weche mag rito alwora marwa. Kama kaka jatend piny Kenya noloso. Kwa msitu watu wanahangaika pande hii hawana mbao. Unaona ile ujinga iko hii Kenya. So hiyo maneno yote sasa tumeondoa na tumesema tutafanya na mpango. So tumelift ile moratorium ambayo ilikuwa imewekwa na pia tumeondoa ushuru. Mopogore kod mano, wachno chal ka gima ne ok odonjo ne jokedo ne weche mag alwora. Ma ne ochuno jatend migawo mochung' weche mag alwora temo lero gima jatend piny Kenya nowacho chieng'ono. Kama kaka jatend migawo mochung' weche mag alwora ne owacho. Within our gazetted forest, 150,000 hectares of commercial plantations or industrial plantations. Within gazetted forest, we have a section that is commercial. And when you hear about the lifting of the ban on logging, it only applies to the commercial plantations, which upon putting of the moratorium, those plantations have not been touched since 2018. But now with the lift of the ban, we have trees that are overgrown in our commercial plantations. They have rotten away, and they are not everywhere. Yesterday we were in Marsabit. Marsabit is not, it doesn't apply to Marsabit because the entire of Marsabit is an indigenous forest, okay? But the 150,000 hectares are in bits and pieces of our gazetted forest, and only there will we allow for harvestation of commercial exotic trees to be done, but not in indigenous forests. Kiki ikaw wach ma wach gi jodito mag sirkal ataro idhigo Ramogi ni chak ng'olo yien kata idhi Kodera kacha ibiro mote badi nyakoro Mwajwanga. Je ibonyo chal kama jogi mawahero ni nitiere dok chien kuonde moko. President owacho ni chik mane kumo ng'olo yien koro golo oko nikech neko moro nomako jomoko mane nie sirkal mane loro gine nikech kata mana mesa ni koro jomoko ne yudo thuolo mar gole oko kile Kenya ka. VOJ ne lit na ahinya ka winjo ka jatend piny kendo wacho ni ng'ama ne oketo chik mar kumo ng'olo yien no ne ng'ama no ofuwo. Adiera makende VOJ en ni higa paro ni mar 2018 sirikal no bet piny mong'iyo moko ni oyo Kenya ka iwacho ni higa chiel watong'o yien mohingo eka 15,000 gi wiye. To sirikal ng'eyo to koni futo mar kor lwasi. Sani koro rach nikech achiel kuomgi en tong'o yien aoyaye mane timore. Emomiyo sirikal nokelo kuma inano. To kanyalo paro maber, dispatch manowuok kata ote
kuma nowuok ofis jalup jatend piny Kenya mahiga no manen William Samoei Ruto. Nowuok e ofise. To kosegole to bang' ndalo matin eka kendo koro mane jatend migawo mar aluora Keriako Tobiko ochako oro moro ka koro pimo kaka gini idhi tim ang'owa idhi tim. Mabedie ni jatend piny wiyo wil agombo mondo aparne ni en emane ogolo chikno mokwongo ni gikumo ng'olo yien e pachuka e bunge mawa nikech nyaka warita aluorawa. To mar ariyo, jatend piny osebedo kawuotho koni gi kocha e pinje madongo gi matindo kokone ji nochopo sama koro pinje maoko, pinje wagunda nyaka koro chul piny Afrika nikech lwasi mar Afrika okethore marach mokoloyo nikech timbegi. Tachiel kuom timbegi en ni kuonde ma ginitie ne gisetong'o yiende te magilosogo gik magilosogo. Emomiyo Afrika wakati mang'owa thagore kendo winje malit. Oro nyocho neno ka nitiere oro miwacho ni rachie mokalo kuom higni 4. Kech cham kipidho to ok tim maber kaka ne timore maber chon. Emomiyo nyolit na kabisa ka jatend piny makuma entie oko cha to chung mager kendo kwero jogi ni nyaka warita aluora, nyaka wakawe okenge makare mabro konyo warita aluora. To kochopo pacho ka nikech en njoro to ng'eni koro njoro kanyo wel bagon molo weche mag mbao ni lichie. Mane kako oganda mang'eny king'iyo kembe kaka Team Sales gere gin kuro to koro morogi ni koro wach manwa kumo cha jowete koro watim ang'owa wayienu mondo dhi mbele gi. Emomiyo gima Soipan Tuya nowacho ber. To nego med wache kiko wacha kuma nowache cha to link kamano. Onego luongo jofwambo e ofise ler godo wachni. Nikech e dwe mar 9 ka VOJ jowetena Kenya bro bedo bro luongo welo e romo miluongo ne Africa Climate Summit mokwongo e Afrika ka. Magibiro wacho ni to ang'o ma piny mar Afrika nyaka watim mondo warita aluora wa maber. To gimomiyo watimo mano nikech idwa ni Kenya obedie lai mambele e weche mag rita aluora. Emomiyo ka jatend piny mabende host mabiro rwako welo nuwago mpaka kaka wanyarita aluora. To koro chung to wacho ni minister moro mabende ok riek ema nokumo ng'olo yien magi okweche maber. Piny tindo lony gimi wacho Kagana winjore Bondowa to winjore Marsabit to winjore kamora amora. Kikiwe ni kiloso gi ji e kanisa kamoro to koro wachni nok bitim ang'owa ok binjo ni tok kisewuok to koro wachno jogo ni kanyo to mano ruma ji mang'eny e piny mzima. Nyi neno kata kosieko mabende wairo godo juok yien mano kuongo puonjwa kaka ipidho yien. Isaac Kalua Green. Bende nyowuok mokwero moko ni oyo ok wanyatimore kama. Sani wadwaro ni mondo jopidh yien mang'eny. To kikone ji ni ji nyalo tong'o yien to mani brogo chuny jogo manitiere ng'wech mar pidho yien bilion 15 ma serikal dwano pidhine. Erokamano. Roslyn. Ing'eni VOJ ka winjo kasi ni owuoyo ta penjrani ya Migosi William Ruto wacho ni onego wapidh yien bilion 15. To William Ruto achiel ni madogo wacho kendo ni koro nyalo timo ang'owa ng'ado yien. Kendo penjo ni ng'ama noketo chikno MP milongo ni Mbai. Mabe kaka nowacho ndalo moko monyiso ji ni stima kidhi miyudo ka jo stima ng'ato keto stima marach e ot to kitimo ang'o kimake to be ok ing'ad stima neno iketo ne mita tinyise ni mondo tim ang'owa ochul. Koro mjumbe be kanoneno ka stima onge to wacho nang'owa kata illegal connection be tiya modhi moketo stima. Kane jo stima biro ni neno komako mangu makoro do nyaka golo bonde. Koro kanye kama wachope.
kama nitiere ng'eni gi dho kisungu wacho ni roadside declaration to gige machik nitie. Koro siasa magore sani en mar roadside declaration. Mar pap. Mani timo gi chik machon. Wiwa wil nitiere chik manyien sani manyaka ilugi ma chik otimo ang'owa owacho. To migosi William Ruto kama nitiere iseneno kaka mora mora modhiye to temo bero jok manitie. Ndalo moko nowacho kata ni kibiro yudo ka ng'ato kwalo lobi mogede to kinyise ni muk lobni wagoli uwinjru ni to wachul nang'o mondo ng'ato ka ng'ato timo ang'owa oyuti in yud kaka wuon lo jagedo chabo timo ang'owa oyud gimoro. Chik ok wach kamano. Chik wacho ni nyaka ilu mana chik. Koro mane mineno kama koro wachope ni bibro neno jok moko bro wacho ni to migosi William Ruto dong no wacho ni watimo ang'owa wang'adi yien. Koro ji bro ng'ado yien nikech jatelo maduong' no timo ang'owa osewacho. Koro mineno kata ka senior wacho ni nyaka koro minister wuogi maler ne ji ni acres mowacho 150,000 gi gin gazetted gin kanye. To kata kidhi ng'ado oyieni ng'ado marom nade. To yiende mage moyieni ng'adi winjo ko wacho maber gi dho kisungu ni ma indigenous. Koro mage gin ma exotic gi gin mage. Mondo mi ja Kenya mantiere gi yien ok bi wacho ni sirikal no yiena kichoti wacho no tho mochungcha adhi ng'ado. Yien mochung' mage manchose gine gi sirikal no se yiena mondo atim ang'owa ng'ada. Koro mane manyaka sirikal beler ne ji ni kawa wacho ni commercial to commercial gi nitiere kanye nikech ing'e kata ndalo mane jo commercial go kaka team sales gi manitiere mwang'eyo go ndalo mane logging no yie ni yudo kata i forest ma bedo nyaka gi jo forest service mirito ka yiende ne wuok e yie kucho kendo ji timo ang'owa uso. To mane gima nineno ka sirikal oketo moratorium mar illegal logging no mondo ne maber ni yiende gi ok timo ang'o ok ng'ada awaye gi jonjore manyalo winjore gi jo sirikal mang'ad yiende moko timo ang'owa moko yie. Koro aparo ni sani mana kaka senior sewacho no sirikal nyaka nyiswa ni kuom yiende magi wacho ni gi yiene jini gin kanye mondo kata ja Kenya be koneno kata ndara ka yien nitiere to nyako bede gi permit moro mo yiene godo ni koro mae no yiene ka inyalo ng'adi to no ng'ad gi marom kamae to nitiere kuonde mitero gie to kama no pod onge chik no onge tabro nyisi ni gi ndalo matin mane wacho ni owacho na neno ka jok moko socho ni dhi e doho kapok doho wuoyo ibro winjo yiende motimo ang'o ong'adi kata siawa miwacho ni ogo buto no ibro yud ka koro mathis modongo bai walal godo ing'ada te. Erokamano Fred. Wach marito piny chalo pala madhoge ariyo kiwacho koni to gimiwacho chanyalo tuoti kendo. E weche mag injili nitiere dhok moko ma ok oyiene jatend din tiyo godo. Wach moko nego ae dho bishop. Nikech wach no ko ae dho bishop to ji te mantiere dind no dhi kawe kako wuok no. Bishop dhoge ok kier. Kuom ranyisi ka bishop dhoge okier mowacho ni kong'o ok rach inyalo mana tuomo matin. To nyaka jok manyocha ni mana olap dhogi ndong mana ne kong'o no. Nitiere jok ma be samoro ni edin kanyo to gituomo ga matin lakini koro giwinjo ka osiemo odgi dongine. To nitiere nyaka jok manyocha podo ko ng'ento mo ma wachiango tiwinjo ka gitieko gidok dala tiwacho ne agicha bishop otieko. Bishop no kata padri duog ler bang'e ni bishop ne wacho ni mana ka dipo ni imuori matin ni e kinyalo madho to gima koro padri wacho ni onge gi weight nikech bishop oseketho gicha. Mae kaka timore gima koro Soipan tuya wacho ni ok nyal luoko gik mane jatend piny osewacho ka nikech ji adi king'iyo kata ute mag fwambo gima ne jatend piny owacho cha mache ma ji odhi godo. Koro jatend piny nyaka rit lewe ka ne ni poni nitiere gima chalo kama to ng'at mane wache ka ne odwaro lift ban ka no odwa golo kum mar beto yien to ne ok ne jatend migawe mane wache
nikech sirikal bedo gi policies. Koro gini kane obedo discussed e cabinet ni koro wadwa yawo gini, to jatend piny koseket gik miluongo ni guideline chike masamo wache cha, to en owuon owache koseketo maler ni bunge minyalo betie yien gin ma to yien mibeto bende en yien mosetegno makoro chalo gima to. Nikech adier mantiere ni nitiere yiende kidhi ahinya kaka e forest mag piny owacho, to nitiere maturity stage maka yien ogikie to koro ok okony, koro chako to. Koro tieni kobete to moko matindo bende manomiyo tipo yudo kaka wuok. To gini en gima jatend migawo emane lando. To ka jatend piny owuon odhi wuok e wachni, kisomo weche mag 48 laws of power, to one of the laws aparo na auchiel ka okabirio wacho ni nitiere tich moko ma ok ochuno ni nyaka itim kendi, imiyo ng'ato timoni. Koro jatend piny en noweyo jatend migawe madhi lando. Koselando to en kaka jatend piny en mochako dugo tamore gino. Dongi ngeni samoro kanyo before the kamanyo entiere Nakuru County no, chal ka intelligence no sepimene kaka ground chalo. Emokuodho ne injili oteme nyaka mi jogi en ma mondo donje chunygi. To kata injili no kitero dong nyaka bingi ni ya ine jatelo maduong' mar sirikal. Koro kata kit iluongo ni tamper with justice to be koni bingi oni ya tango madhi inyore tango mokinyre. Koro mana giminjo ka iluongo ni governor. Governor wacho ni ya nyaka ikuongi ng'ini ya to samidhi wache no do wacho kata minister ne tuya to kongo wacho to siro to wacho ni koro wan kaka sirikal mae gimomiyo wagola ng'oa moratorium to ino kidogi wach ni ng'ama noketo chikno be ne wiye ber. Ing'eni japiny kosewinjo ka ini penjo to manyiso ni ng'ama notimo gino ne otimo makosa marach kabisa. To gimalit ni en owuon ema notimo ng'o ema nokete. Koro ido gi penjri ni en owuon ni ndalo cha ing'eni jo okili wacho gania ni nitiere sama iluongo ni lucid moment, sama ingima to gi sama juoko donjo ni. Sama wilo limi. Wilo limi. Koro nyaido kami binda sama no wache no ne lucid moment neno. To bang'e to paro ni ka juoko no donjo to do wache ni oparo ni to kendo na atima ang'o. Nikech gini owacho gini mana ndalo achiel bang' wuok Paris. Moyalo wach mabende piny gima nowuoro kaka nochiwo twak mochwiny to mane minjo ko bet kwa penjre ni Kenya nyaka bede ni gidho kisungu wacho ni blow hot and cold. Nikech Paris nyodhi owuoyo matek kabisa wach mar compensation. To team delegation manoro Berlin to dio nyiso mabe ni okwanya bet ka waendelea kwa bet e buche mowuoyo to wamadhe chai to onge gima watimo mar climate change. Nyaka koro wawe weche buche gi mondo watima ng'owa action. To ineno kata bura nitie mabiro Kenya ka mokwongo first climate summit. To nitie COP28 madhi Dubai dwe mar 11. Koro ing'iyo gigi tetido gi penjria ni wan kanye nikech achiel wawacho kama to watimo mopogore to ka wang'iyo kuonde ma wantie nitie kuonde ma ka wantiere to gima wadwaro no ber, to nitie kuonde ma ka wantiere to gima wadwaro no rach, to nitie kuonde ma wambe wanyiso joka ni une mano ketho no lwasi mar piny watimo ng'o wadwaro pesa. Koro nitiere kama kae be wakia kama wachunge. Koro wadogo wapenjre ni to policy wa en mane ta dieri to wasign treaty mar ni nyaka wabed gi forest cover more over 10%. To 10% ni to pok watimo ng'o pok wayudo. Ogweno ne chal gima beta ahato wach ang'oli ka pokitieko mano emit mar wach to bende emit mar bata mineno arosi ochuona wiye aparo no chalo ng'ama odwa tieko mak mana ni awacho ni ei jo intelligence go ka no nyise kamano to kare ok gin intelligent enough. Ka gin intelligent enough to no nego bede gi ng'iyo gimiluongo ni backlash makoro timore sani. Onego beni jo intelligence ni maki timo to magi ma jogi dhi more sechego to bang'e ang'o madhi timore. Nikech mae chalo gi siasa mag bunge mag mauka mok wadwa dok e sani nikech nwang'eyo kaka ne gibet. Koro miyo jatend piny kinde duto ok inyal ng'iyo political gain
ma sechego kende nyaka ing'i gima long term, nikech ka sama in ja siasa ma pod ok oyieri kaka jatend piny to nitiere gik moko minyalo wacho e benefit mag siasa. To sama koro in jatend piny, koro ichalo high priest, koro ichalo archbishop, koro okin kata mana bishop. Ema omiyo jo awacho ni ka dipo nitiere gima ose dho archbishop mowacho ni bedo gi jahera ni moro marach moro achiel e tok keny ka kika in gi wendo ni moro to ok rach, miyo ng'at ma samoro ne olap dhoge ndong' ne nyadada moro e kanisa kanyo, en koro kitieko to chunga tichako mami injili ineno nekech iseketho gini. Koro nitie gik moko ma kata kineno kaka jatelo to nyaka irit lewi idi tiweyo ng'at ma wacho kata koro gitimo kucho kata gibeto yien tiwacho ne gima dhi mbele no rach, to gima dhi mbele no rach ting'e kamichung'. Erokamano. Gimoro amora nyaka bed kod kiepe nyakwara Mogajwang' kaka jomadongo osebedo ka mego kinde ka waduogo nyakwara Mogajwang' obro ng'iyo na chenro ma bende Azimio nigo mar choko sei malo milion 10 kod paro makende mathicho oko jatend piny Kenya Dr. William Ruto en gima chik wacho nang'o nyakwara Mogi. Waduogo kendo dhi fuone matut mar mondo mi bed kod ng'eyo kokalo kuom chenro ma kaka wanene kete manaka.